Siaya ochuo koke ogirimiti mar higni 10 kod kambi mar Nile Logistics e dwaro mar neno ni kambi maloso chele mar Usonga Siriwo Rice Mill tije ota e yo makare maonge oharo. Winjruok ma kamano biro neno ni nonro mar kambino otim bang' thuolo mar higni 3 mar neno kaka tije mage osebedo kadhi nyime. Gedo mar kambi Siriwo Rice Mill ma nyaka sani osekawo Sh71 million igeno ni biro yudo dongruok mathoth e kinde ni moket e lwet joket mwandu. Kambi mar Nile Logistics igeno ni biro ng'iewo mwandu manyien molosi kod lony manyasani, dwaro ma igeno ni biro konyo kambi mar ocheleno e loso ochele e rang'iny mamalo kendo ndiko jotije buora. The objectives of this lease agreement signing is to enhance rice production and processing capacity in this county, to promote local economic development through job creation and market access, to ensure sustainable management and operation of Siriwo Rice Mill, and to strengthen collaboration between the public and the private sector. The county government is expected to provide an enabling infrastructure, including water supply, roads, and electricity and other relevant facilities that this plant would require. The private investor is expected to provide capital investment for management and running of this facility, to manage the day-to-day operations of the rice mill, to ensure quality standards and compliance with safety regulations as provided in law, and to develop market linkages locally and internationally. Assurance madwa miyo ni conditions mwamiye bende ok yot. Number 1, wanyise ni nyako ti kodu mondo make sure ni mchele ntie moromo. Mnekaj machine wang'eyo machine maduong'. Machine ni kuom mchele mantie sani kwa chako ni warego te tok bitieko kata months ang'wen. Jatend migawo mar somo Julius Ogamba opuoyo skunde mag tiegruok tije lwedo kata TVETs kuom bedo ng'ala manyime e tiego rowere kendo miyogi lony makonyo kama duong' e gero ochumi